kama otengo ni boda boda nyachungie ido ka pavement gine ilungo ni cabros oket kila mahali koro omio priority joma wuotho lakini jo boda boda onge kama space omio kanti kuonde minyalo muk kwa mfano kidhi KCB roundabout maduong kanyo ibodo ka everywhere is cabros lakini onge kama oteng momiro ja boda boda chung mani bathio to kinyalo muk ka moto wachne koro area ni ja boda boda nyalo losne shade nyalo konyo mondo koth kiko goye chieng kiko nyame to magi duto pain mwakale momio ka ngato dwa biro ni mondo koro wa nikinyono cabros final of prayer or jailed 6 months okwanyali yie mano wan gire mangeny. Thank you. Pile wana no kan tiere wuodhe moko samoro oganda wuothe batha apaya ka tiyudo ka tie japiko ma samoro riembo kochomo kuma winjo bedni oyae kendo biro mana maber samoro tingore bendo tingo gik machal kamagi kata bero nuse bedo gi riwruoge to pok waneno ka bendu bedo piny mokwero gi ni kikuwuogi mondo mi ringi seche kama gari geche yae maji yae ine midoke kendo gibiro gi ngwech gin bende ma thoth oganda jowinj kagima gibedo harassed e yore ere pachi kaka Jacob. By the way adwa wacho ni gimomio mago timre seche moko emomio wacho ni at least chikegi king'iyo chike ma Boni Liwale notero moko nitie mabeyo like owacho ni ji nyaka riwre SACCOs owacho ni ji nyaka riwre saga mopogore opogore mamano be watimo lakini adwa nyisi ni ubro yudo ka nitie jomoko ma gin tama gin rebels gik moko ni ji riwre ng'ato ok dwa ng'eyo to mago makelo wa jok ma bro yudo ni ok yachik koro onge chieng mwabete kode meetings mi mondo wawuog onge gima wasensitize mondo onge ni chik ok onego bed ni area ni riembe ok onego bed ni area ni chungie ok onego bed ni area ni ipakie motorbike lakini koro jikailagi onego bed at least watudre gi county governments or national governments mabe Kisumu watimogi ma ibodo ka achiel kende ema ok low chikego lakini mwayudo sama kata wan kod gimiluongo ni our security officers mag boda kata chairman leadership ntie mag boda sama gik bilago waromogo to wamakogi either wakete office SACCOs ama watere police stations kechiboyo de kasecho moken ngama arrogant ma ok kwatere offices wagi tibodo kagima onyalo chunwa mondo watigi teko mar arreste kor at least watudre gi police biro kawe offices wa ama wan wawegi watero gi stations gintie to kinyatie ko jok maricho go be at least nyakiyud moro mobalo dala ka dala nyakiyud kata chiro ka chiro nyakiyud janeko lakini wan kaka leadership ma Kisumu watemo our best mondo gik bilago wa weed out. Haro kaki wacho ni ntiere kuonde makori ye kode kende wacho ni ntiere